mag tuke. Teams mag adhula maromo 24 mowuok e sub counties adek e county ma Kisumu nomor ahinya bang' yudo mich mar lep tugo mabende koro biro konyogi e tuke mekegi. Mano en bang' ka koro kil ngire tomo jienda yande koro nowuok oko mar Siro Talanta mag rowere ma kamago. Chenro bende koro singo ni biro dhi godo nyime nyaka e kinde mabiro. Tielo mokwongo mano mar chiwo lewni ojienda wacho ni koro biro dhi godo kamano kendo tielo machielo mabiro koro biro donjo mondo koro migi anena tukego gigo ma gitugo kaka mago piche mabiro konyogi e practice mekgi ka gigero godo talanta mekgi bende. Jogo ma bende koro noyudo sir ma kamago ne oriwo kanyo Kopere FC mano mawuok Muoroni, Ahero Rangers mawuok Nyando, Kolenyo FC mawuok Seme sub county e kinde mamoko. Juma mokadho ojienda bende koro nochiwo ne clubs madirom kanyo madiroma beach mawuok e nyaka sub counties lewnigo kaka yono mar siro jotugo mawuok e county ma Kisumu. An iluonga ni Evans Ochieng' Oduk, an coordinate teams ma Nyando sub county, awuok Ayucha FC. Koro kawuono agoyo erokamano ne prof kuom miyo teams ma Nyando ma gin 8 uniforms. Teams go te gi participate in either sub county or county and regional leagues. Koro uniforms gi konyogi sana, especially ka gidhi either home or away matches. It has been a challenge. Ni ka gidhi away gi uniform ma konyogi kono endo. Okay, I'm Desma Awino Owuor from Kogwedhi FC. Tumefurahi sana kupokea uniforms zenye tumepewa leo na wakili Tomo Jienda, and tunamshukuru sana. Aendelee na huo moyo, asaidie nao mavijana wengine. Juu unapata there are many teams wako huku nje lakini wanacheza poa but hata hawana uniforms. So hii kenye prof amefanya ni poa sana, then tunashukuru. Aendelee tuna huo moyo. Agoyo erokamano. An iluonga ni Evans Aduo, coach mar Anyanga FC, awuok e piny Seme. To amedo goyo erokamano ne gima timore ma prof otimonwa. Wan Seme nyo waneno ka ok ne wan maber ahinya kuom teams ne ni marach, ma teams moko tugo mana gi korgi nono. Odo ka sani koro okonyo nyaka teams mane onge uniform oyudo uniforms. Wagoyo erokamano ahinya professor kuom lewni mikelo ne jotimege, kendo wamor achiel kuom jotelo maneno ni ojende bende obed godo machiegni. Koro wagoyo erokamano ahinya kuom tim mitimoni kaka ichake ni. Wakwayi ni mondo ichopa kuom kwata timbe mamoko pok oyuto mondo wadong ojende kanyakla. Wamiyo teams gi uniform kawuono as part of we promote talent mag youth, we promote sports, we golo capacity, we encourage talent search in the youth. Koro mane matimo kawuono wan gi captains ka gibiro wuoyo kodu kendo mano dhi mbele. Koro wabro dhi mbele, wabro loso mar Kisumu West, wabro loso mar Kisumu East mondo wadhi mbele, kwa dhi mbele mondo timbe te oyud uniforms bas kendo ball wamigi te. Adhula wachako wabro dhi e tuke moko goeko nikech wadwa ni wanen youth wa o develop sports, whole development in sports and all forms of sports. Koro mato manachako adhula mwachako go wadhi mbele kendo kata mana counties sub county mwasechiwo uniform ko wabro chiwo moko kendo modong'.